kidwa timo follow up mag the victims mobed affected, iyudo ni tek kuma victims gi inyalo ketgie mondo gibedie seche mitimo follow up onge. Koro wakwayo ni the incoming governor mondo losnwa rescue centers for the victims. Alafu kendo machielo public participations ok team. To ko team gi to wan to kwa dhi kuond mitimo gi wan ok miwa chance mondo miwa wach pachwa. To public participation or report team, like for example kan tiere ndara moro midwaro mondo los kar kanyo to wan tiere gi engineers mawuok committee me public participation or ipo beni engineer mawuok in that area emoripo chiw quotation mar ndara modhi loso. Koro ko team public participation from the grassroots level to ayudo ni engineers gi nyalo loso nwa nderni e yo makare. Alafu wan kendo gi weche mag skunde mag vocational centers. Vocational centers iyudo ni wan tiere go to instructors onge. Iyudo ni wan tiere gi instructor achiel to wan tiere gi different courses moripo benitimo. Erokamano. Mage penjo mano. Erokamano ahinya. Yiena mondo achak gi Walter, nitie penjo ka mopenji ka ni Senator James Orengo, Article 96 mar katiba olero tij senator. Ok ang'eyo ni Hillary Article 96 paro ni tij senator en ang'o? Gimokwongo ma senator rango bende gitimo oversight. To nitie Kaw microphone. Erokamano. Article 96 mar Constitution onyiso maler tije mag Senate. To achiel kuom tich mar Senate en oversight. To oversight orango nyaka county government. Matin korango county government, wan kod reports ariyo. Wan gi Auditor General's report, wan kod control of budget report. To mawagen reports monego ben Senate tiyogo kagirango weche kaka timre e county. Ginyalo adopt kata ginyalo question issues mobedo raise kod Auditor General's report. Erokamano. Erokamano ahinya. Walter, nitie penjo ka ma jopenjo ka monuore ni Senator James Orengo oling' thi sama jopiny yogo mibadhi magiwacho notimore okalo timone e county ma Siaya. Erokamano VOJ, kendo ago erokamano ne jo Siaya kuom chiwo pachgi e yo maler kendo malew, kendo amor ni koro kendo wan gi kwe. Ng'eni kizungu wacho ga ni debe mopong' oling'. Koro sama wan gi kwe kama to winjre mayot kendo amor gi penjo mobiro. Mar ariyo, adawacho ni Senator James Orengo en ng'ama osebedo public life for a very long time kuom kinde malach, kochako bedo MP ma Ugenya, obedo minister mar lands, nyaka sani obedo senator ma Siaya. Kuom kinde mosetiyogo te, onge odiochieng' moro achiel misewinje wach mar mibadhi kata corruption komako James Orengo. Openjo kama mano nyiso, I'm coming to the point. Akwayo ni waling' uru mondo oduok penjo. Heckling. Akwayo ni security bro golo bwana cha mondo wakonyre. Waburo goli oko koro. Nikech chal ka gima ok miyo luor nyasi makawuono kata chenro makawuono. Joje winjo penjo ni and it's important to build that background in one short minute. Ni James Orengo pok obedo associated in any way for the long time osebedo public life gi wach mora mar mibadhi, and that one is in public domain. Mano nyiso ni Orengo kobedo governor ma Siaya onge kako bro tolerate, onge kako bro condone corruption in any way. Secondly, on the issue of oversight, and I'm glad Hillary as Odimbele Lero kaka institutions to you. One, Senate is an institution, and institution kelno mona ongido luo. En kama tiyo gi chike mantie organization. Achiel kum units ma Senate tiyogo and committees. In the Senate tiyo gi milongo ni Senate Public Accounts Committee. Mawaduto wang'eyo at one time chairman mar committee no ne ng'at milongo ni Senator Otieno Kajwang'. The last chair mutieko sani en Senator Mamigori ilongo no Chila Yako. Once processes osetimre counties kai, and oversight is not equal to prefecting. Teach senator oken chungo lando etok governor katiyo. Teach ntie one county assembly in the devolved structure. The first function of our county assembly is to oversight the governor, the executive. So jokmone obeni wapenjo weche mag the first line of response in oversight in the county government at the MCAs, it is the county assembly. Koro, ka county assembly osetimo oversight, then the auditor, office of the auditor general, which is a constitutional office,
biro to timo audit margi. To wacho ni in the financial year murumo ni nitie mibadhi aina ma bwana cha wacho ni nitie 75 million mar education. Mano gima jo auditor general ema yudo ema fwenyo. Then itere assembly, your assembly question. Kaponi the executive oko make enough responses to audit queries go, eka gino koro dhie Senate kucha. Senate ko chopo Senate to the committee mar public accounts and oversight committee. James Orengo is one of the senators. He may not necessarily sit in the committee. Koro committee ema deal gigino. Isegane no kilungo governors dikucho almost all these governors have been invited, including our governor, Colonel Rasanga. Osega bedo invited more the Senate kucha, more address those issues. So it is not right, it is not proper governance. Upon Samoro, emomi civic education nyakabed enhanced. Mondo jogonge, ni teach senator, oken go regi governor. Oken diel teacher ko chuni governor okwalo pesa, ngane otimango, kionge evidence. That evidence, that thing is dealt with at the committee level. Apare concern mare ne any senator odwaling fee sama weche mag corruption kata weche mag audit queries obedo raised. The point is because samoro gineno ka jowete gi mamoko counties mamoko wuok oko wacho ni governor ng'e gini duonying county mara ng'ombe Senator James Orengo giwacho kaka jopiny openjo ka no ling fee. Emomiyo Governor James Senator James Orengo can only timo mano at the floor of the Senate kalore gi report mobedo table ni mae ne nitie mibadhi e Senate. I want to challenge this crowd mondo ng'ato wache ni on such and such a date report nobedo tabled e Senate kucha ni ne nitie mibadhi Siaya County ma Senator Orengo ling moko wuoye. Ng'ato achiel mondo wache in the heckling domain mobiro kain. So Magyar hearsay, Senator Orengo has been very consistent. He has been one of the most constructive senators at discharging duty ne. Emomiyo okwayo chance mondo bi Siaya. Sorry. Aweni ni jomago koko awinjo languages te. Doluo manyaka wachka. Walok nigi doluo ni Senator Orengo. Senator Orengo osebedo ka tiyo tije e yo moriere kabisa. Emomiyo pok iwinjo ka Siaya kae county mar assembly kae motel gi jojo kode. Pok iwinje ka jigore ni senator bedo impeached, speaker bedo impeached. It means ni nitie coherence, a working relationship between the governor, the county assembly, all the oversighting authorities. To Office of the Auditor General is an independent body. Erokamana enya. Kor itemo wacho ni migepe mag sirkal gi ti office mar senator tiyo maber gi the county assembly gi the executive. Exactly. Jomoko nyalo kawe taro kata nyalo wacho ni koso bin nitie jomoko mosofuku. Ka inyalo lero nade. Gima timre VOJ waseneno counties moko malwenje ng'enye. Jigore right left and center tungu nitie. Sama tungu nitiere no development bende cannot even take place. Luasi makoko ng'enye gik moko timre maber. Emomiyo wan Siaya wago erokamano because of proper leadership, because of maturity in leadership, because of honesty and diligence in leadership. Erokamano nya. Oscar wambia nitie penjo ka madwa ni duok mapiyo piyo. Nitie ng'ato openjo ka ni to opira igo mane e ofuk jotelo. Ojana matin jana wacho ni pesa mar sports fund ma county government golo 500,000 million 500,000 per ward out of the 30 wards. Di pesa ni yue mane ofuku ma jotelo. No pira igo e ofuku ma jotelo. Lere wach ni. Erokamano enya Victor, okapar kamano en adier. Ng'at manowacho kamano samoro nigi paro machal kamano, to nego waler kendo wanyal ng'eyo ni ntiere opiche mosebedo kadhi nyime. Tis samoro ng'eny moloyo pesa mantie. And so samoro yudo ka timbe moko bedo relegated. Ingeni kama county donje en ka koro osetim relegation mochopo level moro ma koro ituge at county level. So samoro ngama complain ni podo koneno piche go eko samoro level mare no drop out of the league. Erokamano. Samoro ne drop out of the league. Kapodo krocho pirgi. Lakini gimang'eyo Victor en ni mpiche osebedo kadhi nyime. Gimanyaka wakasre. Kendo mwa hand over ne governor mabiro nikech koro time to serumo.
to nyaka ne wa hand over tije moko kane watieko gito be koro onge kata tiende yiero nyaka ne wa hand over tije moko en ni nyaka wa make sure ne wan kod stadium ma take care of gik moko lakini kiyie na ringa ne pio penjo moko mana winjo yes okay kaka mag tractor ne ngato wacho ni tractor e counties mamoko pura ne ji nono aparo ni oken adier ni tractors puro ne ji nono governors ok nyal puro ne jopiny gima governors nyalo timo en inspiring jopiny mondo o invest in private sector jopiny o invest in new tingni so that they do mechanized agriculture aparo ni mano en more sustainable than kasrikalo kaumano. Then the second thing Mangado no wacho any watchmar stadium which I've explained no we have to admit ni mano to obro hand over so that completion mare is done by the next government. Ado mananga di matin. Yes. Itemo lero nwaka ni governor Kolra Sanga oserem timo delivery ma stadium ne jo Siaya. No, omano kema wacho. Awacho ni governor Rasanga no chako delivery mar stadium to kutieko nikech a number of factors. Number one, en wach mar flow of funds from the national treasury. Peso kubi seche midware mondo chul contractors mondo tiek stadium. Kada governor mabiro boromo gi mokaluer ni endi. Pesa iyudo kigombo kabisa mondo tiek chulo jogo ekumo mitich tiwacho ni oyo pesa podok oikre sana ikindego ekumo nyocha wan kod coronavirus ni endi. Revenue collection no duogo pinye national treasury and so pesa magi release ng'eny en mana mar chulo staff. Tinwango ka pesa mag projects kala development programs slowed down. Jogi ok nyal tiyo gi pesa gi kende ka ok gibedo paid periodically. And so it's something we are accepting. Ok ni waringo from the responsibility. We are accepting and we initiated it. We initiated the program. The next governor Ramogi So that is the thing. Abro mio jo maloka be moko bende thuolo nitiere penjo mar basari siling milion 75 ma ogwenyore. EACC aparo ni osego kambi county ma Siaya kuom ndalo mokadho chien. En gi ming'eyo? En gi mang'eyo kendo nyaka watrite asa rumo nyaka chieng' no yud kore. Koro okay nyaka samo wueni onge ng'ama nyalo wacho kuom jogwete mobiro kaka jo Siaya ni osemak ng'ato neno kwalo pesa nikech en gimi wacha emo mi none bed ni oseyud ng'at mokwalo dukoro wawuoyo kuom jomosemak so konego maknwa kuom weche go ekomi wacha erokamano. Nitiere wach mar hospital ma jawinjo moro kata ja Siaya moro ne wacho ni olokore od twech ma kionge kod pesa mar chulo bill ini twei. En adier? Onego wayuda de specific cases mag jomoseko twe nikech Samuel wuoyeni Victor Siaya Referral Hospital ose improve on service delivery. Kawanwango particular cases no wahandle kaka gibiro. Otherwise kawawuoya erumbi kamano. Tibro ng'adno bura without going into specifics. Amor kabisa kipenyo jadolo ni no wacha ni nderni recho wach ndara moro. Ja Kristo mareno wacho ni tweyo ji cha do miwa nyathi moro mose twe to handle case no based on the true delivery. Gitingo bargi malo kane nitiere. Oyalo miwa nying kaachiel kod admission Erokamano. Victor Media okay. Daka chiel. By miyo wa nying daka chiel tende. And adwa wacho mae ndiko kapok ichiwo daka chiel no. Ni an kaka jafwambo anyalo deal mana gi specific cases. Otherwise kiwacha kamano no endo. Those specific cases gibeng'e nyaka watim cheko. Nikech samoro cases gi gin ma very genuine.
Making'iyo theory ni actually parent nene oko obedo gi UHC, Universal Health Care, and that is why Srikal Marasanga will initiate UHC so that jiduto okaw NHIF card so that kakibiro e hospital to giyudo thieth to thieth gi eni chulo. Erokamano. That's very important. Erokamano ahinya. Jaduong' nyingi ng'a? An gi nyinga luonga Frederick Jwangre. Adwa wuoyo wach hospital mowachono. Mokwongo hospital no chiegni osechwanya mang'eny. Nikech wachaka gi malo biyo jai. Ichopo iyudo ka jatuo nitie kanyo tuo. And there was a time masetero nyathina na on. To ayudo ka jomoko be ni line. To daktari nyiso gigani ka ok inyal rito. To aya. To ng'amine eno tieno ka nyathi ma already odhi gatho. In fact nyathino notho. Ka daktari oseriembo wabiya no wang'. Ba benda wogu mara. Achaka dokelo kendo katero chosiep na kuro ko baru yegele. Na rito. Bina deda ye kucha. Bino chula ba tero nyathina kendo pama. Tema. Yani husband. Ka seche bukanya no. To kata daktari mna yudo mibida konya no dibolana. To be imno gona. They was very high. Maka di kucha tatiyo ga half kendo marbe imno gona. Iward mo wachono. Anaona sebiro jatu iward no. Itienga manentie beside. Tana manentie jatu no. Ne ongi pesa matini duaro ne chiegni 16,000 to no yudo pesa manen 5,000 to no yudo kad ne be koro kiti lo sebedo jetu chien kucha ise chego en ng'ama ne onge ng'ama konye en nyamiyo no da kende nyathine no setu chien kucha no setio kad no koro ne ongo pesa no chune no linga koro ne ko nyalo kako chulo kad cha no chune ga bu pondo itok pondo no chako manye gas kacho chako duoke ward cha Sitego to ngama wen nyathi be onge ma be pod tugo machielo be nitie madhi school ma ja 4 years ma da kony macha. Erokamano ahinya. Oscar kapok tieko kodi yiena mondo amiye jogi bende thuolo. Erokamano tieka kanyo. Tieka kanyo mundi lori. Yes. Timo mos kabisa particularly nikech no lalo ya no nyaka obed human. No owacho kanyo no lalo ya. That's very painful experience. And we are very sorry for that. Apparently, those specific cases, kakamare no endo, are very unfortunate. Go admit. And in systems, kakamagwagi, there some people who do not do their own, and we have to admit. So wagone most kumano no endo, kendo in areas manyaka not. But overall, Srikal has really tried by enhancing chudo mar jok matiyo gi eki, by trying to see ni systems mag monitoring are active, and by trying to ensure ni audits are done. Tieka kawacho ni ayiera kabisa gi jogo eko mawacho ni there is more work to be done. Okanyal tamra mano, and that is why every 5 years wabedo gi elections. Tie areas ma watimo kaka jok manochako Srikal Marasanga to one ne wachako from a very unfortunate background. Siaya has been in opposition from 1963. So we urge the next government. Kendo wageno in the next government go to opportunity to build. Erokamano. Adwa ni nyiswa ni to in agenda mari ne weche mag thieth en mane, weche mag pii en mane. Kachel kod ni wacho wach mar yudhe. Yes. Mokwongo e weche mag nywanda. E weche mag chieth gima miyo tich ok tire maber ka chieth kono en ni daktache moko pesa gi budho moko chulgi, nurses be ok chule in time. Koro en gombo ni county government kwa yudo to wachulo nurses e wangsa kendo wachulo doctors e wangsa mondo drugs ko tere stop to koro ok gikwal to ng'ama kwal to bedo prosecuted. Okay. Aye to jok migolo woko ma mitweyo e jela go. Aparo ni ng'ato kowuok woko botiyo e kada yudo pesa mochulo go. Kada jo banks timo kamano. Wami jogi nafas mondo giwuogi, gimany ma ginyalo to gichul. E kadwa kony re mondo gik moko bed facilities. P nitie jok modak e aoch machiegni ga oche. Ng'eny nyithindwa lal e aoche go ka nyithindo dhi manyo pi. Kata gik moko makogi. Wadwa ni county government mondo oyud yo ma kapo ni gimiwa nafas to wabiro loso gigi mondo pi owuok piny e aora oidho malo
wanyatiyo gi sola gi technology mobiro mondo koro nyithindo kik dhi piny but gikawe koselose maler minyalo modhe machiegni koro giwoko koni mondo kik giyud shida. Okay. To yore ma sport kae an achung' ne jo youth, an e youth rep ma FKF Sports Siaya branch Siaya County. To shida mwayudo mogik maduong' kabisa en ni onge support ma clubs wayudo. Clubs wawinjo matek. Isewinjo club wan kobare Mubimba osebedo katero nyiri Siaya malo pile ka pile, uwinje pile. To koro sani no ling nikech koro wach pesa odiye nikech ng'eny joma ran clubs gi gitiyo gi pesa gi. County wadwan mondo warang kaka wanyalo konyo clubs ma represent Siaya kaka Yes Academy, Bondo United. Mane wamiyo wathirno club wa man malo mogik en Bondo United nie Division 1. Ang'o ma monowa mondo wayud kaka dwami jogi grant mondo gibende gisudie malo. Iwinjo Viga United, iwinjo Viga Queens. Viga Queens nyocho dhi nini Africa Club Women Championship. Tigani gitugo gi jok moa kanye, gitugo gi jok moa Siaya. Nyithindwa. Koro mondo watungi malo gibende gisud malo wa empower gi. Ai wabed gi Siaya United. Mwachule nyithindwa talent gi watingo mondo idh malo gibende gidhie malo kuma jok. Erokamana. Chris chikra Kendrick Minister chung ne ang'o kata en ang'o mudwa timo e weche mag thieth, e weche mag pi, weche mag yudhe, of course thieth ka ben yakiwacha wach mar CHVs, Community Health Volunteers. Okay, porka governor weche adhi chako gi weche mag basari mana winjo ka jawinjo wawacho. Weche basari mibadhi ng'eny wach basari kai awards. Koro ne wa decide gi jomoko pod medo choko paro. 50% mar basari ma county government ma Siaya dine persons with disability or orphan. Mano 50% kor kwa dhi jomoko go. Weche mag thieth mana kaka nyisi registration mana NHIF wadhi make sure ni dhano bedo registered freely gi pesa county government. Penjo mar pi awinjo ka giwacho ni wan gi pi, shida mar pi ni Siaya. Shida mar pi nochako chon makata ka winjo ko siepa kae wacho ni pesa kiane lal kora kiani county moko go ne yudo pesa kowuok kune mane se ok yudi koro kata machako skuchi neno ka boholes ng'eny koro wadhi make sure in every ward wan gi 2 boholes kor ka chako mondo walos wach pi. Penjo moro Erokamana ahinya. Weche mag jomatindo yudhe. Okay, yudhe en mana kaka nyisi ni mondo ikony ng'ama rawera kaka bea matin nyakitemi empower. Tie empower mananga moyie. Emomiyo ne wacho ni wadhi wuotho kuom vijende te youth groups gi kuom mine mondo wang'e kaka ikonyogi. Lakini kuom bwana moro wacho ni wawacha kutenga lakini adier mantiere nitie pesa mar youth mosebedo kalal Siaya County. Ging'e kuma pesa go dhiega. Bwana ni aneno kodhi maber gi pes county go. Koro wadhi make sure ni pes county yudo tije monego ti. Much onge tiende, Victor, I'm sorry to say this. This is a national television. To engi marach kabisa ka jopiny jo Siaya iwuondo, iwacho miriambo ewi Siaya to wan kae. Se osebedo kani chien igni 10, okwogo yie ni se obedo chien igni moko 10 kendo. Erokamana. William, sorry Chris. Nitiere penjo kata areas moko mago muni tuome. Wach mar thieth ka team maru oikore nade mar temo konyo weche mag thieth pi kaachiel kod bende dongo weche mag jomatindo. Erokamano ka oluwore kod chieth. Adiera makende en ni chieth ok chop ne jopiny kendo ji sandore nikech wang' teko warugol wang' teko nitie mibadhi yien ok chopi daktache ok chopi. Team marwa opango ni ka wachopo to waboketo agenda ma namba 1 wadino yore te mag mibadhi mondo yien ochope osiptal wa make sure ni jogo machietho daktache nurses nitie kendo ichiedho gi kaka dwarore kendo giyudo tiegruok. Team wa bende wacho ni ka wachopo to wahakikisha ni stage ka stage, daktari ka daktari, facility ka facility biro bet kod equipment makonyo gi tich. To bang'e kendo wawacho ni mondo watim nitie gimiluongo ni preventive and curative.
To kwadwa mana bet ni wabete curative kende. Nyaka wabede preventive. Wabutiyo gi nyamrerwa mosebet katiyo kendo gisebedo ka ok winj maber nikech ok chulgi. Koro waneno ni mondo giboyudo chudo ma allocation per person bobedo 10,000 per month mondo gidhi mbele. Namba 2 waboketo universal health care. Wawinjore kaka jotim ni Siaya Referral Hospital will be equipped mondo wabedi wa upgrade to level 5 mondo kik wabed ni wagolo jotuo wakae ni dhi Eldoret kata kuonde moko to giyud chieth makae. Kaka pi, water is human right, en ratiro mar ji mondo yud pi. Nitie chenro manyocha chakore ma pod wabodhigo mbele o sirikal masani national government koluwore kod donors ochako pi kaka Ugenya nitie pi monego bed ni chopo. En geno en lek marwa ni ka wakawo telo to dala ka dala ot ka ot onego bed ni kod access gi pi maler ma ginyalo modho mochiedhi matiende ni fridge bochopo to wakete kama public ma ng'ato nyalo chope to ng'ano manigi pesa manyalo ywaye mondo chope ot bende bochope ot. Aya kar yudhe ka en kama tek ahinya ma wasebet ka wawuondore, wasebet ka wamiyo yudhe gi miluongo na road deal. Wawacho ni sirikandwa kodonjo to wabiro namba 1 wa identify talent mag yudhe mondo yudhe obed ni gin gi sports kod yore machielo maginyalo yudo go nweng'o. Namba 2 wabo promote technical training institutes kata polytechnics mondo migi skills maginyalo tiyo go. Wawinjo ka joboda oywak. Joboda waneno ni wabo tiyo go kamoro achiel mondo wamigi training. Gimara onge ka en financial and business management skills. To wakonyo gi to waloso sako nikech kamiluokori okituoye kani chako gi kanyo to wadwaro ni mondo uriuru basto wane kaka wanyalo engage ma ube unyiewe kata ng'owa unyiew kata ka en bas moro gi yore moko manya konyo jopiny. Erokamano Walter, tim mar Orengo wach mar thieth ka udwa timo ang'o mopogore ma sirikal masani ok otimo pika gi dongruok mag yudhe? Erokamano VOJ. James Orengo nigi slogan mo campaign go mawacho ni nyalore. Under slogan mar nyalore, Orengo wacho ni a better Siaya. Siaya maber ma thieth yudore within a reasonable distance nyalore. Mondo tim mano en gi paro mar looking at health in 2 dimensions. One, machal kaka Chris wacho nitie gimiluongo ni preventive aspect of health. Manyiso ni ere kaka igeng'o tuo mondo kik chop ne oganda. And the first thing a manifesto mar wantie gik moro Orengo promise to timo under the first 100 days iluongo ni RRI. One of those RRIs and in all our market areas odhi ng'iyo weche mag gik miluongo ni drainage, lighting systems gi sanitation systems. Manyiso ni sat ma weche mag ler nitie e alwora kuno ma ji nitie nikech in our market areas ema bende ji interact gi weche mag chiemo. So that is one way ma tuoche chopo nego dhano. So under the RRI will ensure that the infrastructure, market infrastructure is sorted. Again, to support question ma Helen Upenjo, one give the nyamrerwas. Okodwa tiyo kodgi just as machines ketogia stipend without proper training. The nyamrerwa ni miluongo ni CHV kits. James Orengo we provide CHV kits, manyamrero kanyamrero gi wuotho door to door. And we have gone ahead and mapped out one about 2,600 villages, kachiel gi 2,600 nyamreros across the county. So we are not engaging in rhetoric. We say actualize these things. Again, under preventive, under curative healthcare, we've looked at the status of Siaya Referral Hospital. Currently, it is a level 4 hospital. We want to upgrade it to level 5. Orengo donjo to keto MRI machine, Siaya Referral Hospital. That alone kachiel gi upgrade of the infrastructure obedo level 5 hospital so that all the major operations with medical care will access Siaka. Then Ugunja Bondo Guyana facilities better upgraded to level 4 through proper infrastructure, personnel, and commodities. Commodities ensuring supplies Uchopo, we are going to do IT. We are in an ICT age. In fact, running Metmaro Rengo is a senior ICT professional. Gimuduol Biro Gokachiel Gorengo, Enketo Systems, Madi Monitor Nia Bill.
owuok Kemsa nadi, odonjo nadi, tochopo kucha nadi. What is the traffic? So we have a very comprehensive agenda on health. On water, one gives several community water projects and water schemes. The one team immediately Mwadonjo is to develop a Siaya County Water Master Plan. Siaya County Water Master Plan, what they enumerate all the boreholes mantie, the pipelines mantie, the projects are in Amakris, Budowachoka, Ntie, Gotagulu, Ntie, Naya Water Project, Ntie, projects in Mokoimbo, so that our investment in water is harmonized. Lastly, on the issue Mari youth empowerment, VOJ, one of very good things, but all these things boil down to million money resources. Ntie pesa Mabiro County, right now it's about 8 billion, may not be enough to Timogi Mokote Mwaduaro. Achiel kum key pillars mongi onego James Agrengo as governor of Siaya. Any onego international connections. Ma is able to mobilize resources to bring investors. In case investors could be industries. Okay. We can only create jobs for the youth through industrialization. Core industries not be more like because of these international networks. International connection en gitudo gi pinje maoko. Seche mane ne senator ne osetio kod networks onade. Marario nyoi tiyo gi sirikal makoro dwa wuok ni donge. Dibed ni donjo mar Orengo kapo ni jo Siaya oyiere en extension mar tend Rasanga. Erokamano, BJ. Upon our talk by enumerating the roles and responsibilities of office of the group already. Orangona Timor as a senator, ne poko me mandate marbe do governor, mondo ting international connection weka, mondo and the first person is here. So I think after Mano Oscar Boka respond. Okay. Secondly, on your last question, Mara, remind me again. Need to administration of Rasanga. Now, Governor Rasanga Tiko Tamari, 5-year term. Orengo is seeking a fresh mandate. When he comes, Engi the liberty to hear the Tiogo. And again, government building does not happen in a vacuum. Constitutional officers now will continue. Certain officers now will continue, courtesy of their officers. Okay. But the entire political appointments, martial law and constitution allows the new governor to hear. So, Jitagin Siaya, governor will decide the topic based on their competences, based on their suitability, and based on their integrity. And then the history, Media maekaka mbaka makawuono chwakore ok en guro ng'ato en gombo ng'eyo kaachiel kod keto jogi mondo mi ging'is jopiny ler magen go gi paro magen go ne telo manyien mabiro kaachiel kod Oscar Wambia mabende ochung' e lo sirikand kaunti ma Siaya opimonwa ni to ma jopiny ywak ni pok otimore to kod mosetimore to gin mage ratiro yiengore kon mane korka jo madwaro kom mar gavana koso sirikal matiyo sani koso kuom jopiny magi duto gin moko kuom weche mabende wayalo wiki kwiri ni wasebedo kwalore kauntis buora makaluo ne wachako kod Kisumo wadhi nyaka kaunti ma Migori wabiro Siaya kawuono ka wabiro tieko kod kaunti mano ma Homa Bay ka kamano Lydia erokamano maduong' ahinya ne joma nitie TX wagono erokamano maduong' ahinya mbaka pod dhi nyime nyakwaru Mkajwang' makmana ni nitie chenro mamoko mabende pod dhi nyime e studio mag Ramogi TV kod Ramogi Radio makmana ni wan wadhi nyime kod twak marwa ka mbaka ma bende otedore nyakwaru Mkajwang' kete mana ka en Ramogi TV kod Ramogi Radio waduogo mana bang' dakika achiel kende kete mana ka Mana VOJ kuoma mbakano mabende koro chiwo chieng' kaunti ma Siaya nyakwaru Mkajwang' mana kaka VOJ wacho oken kamigure ng'ato kata kamano iketi ratil poroni sebede thuologo mag telo ing'iyo ni tisetio mane to mane mapok itimo mano nyalo miyo japiny bedo kod chal mar kaka inyalo dhi mbele kitiyo ne oganda jopiny kata kamano nyakwaru Mkajwang' joasego kanyada winjo ni bang' mano ratil biro Homa Bay kendo keturu mana wang'u bende nyalo do thuolo machopo kanyo ibigoye mbaka inyiswa gino bende ingo gigeno ahinya gi tend county yiero mabiro en dwe mar 8 wadhi mbele gi wechego manyanya nyakwaru Mkajwang' pod wuok e wi chenro no mar dwaro pogo sub county manyatike county no ma Migori mokuom jopiny manyatike to kod jotelo neno ni kama idwa ketie kiew ok morgi kama moko to yie kod okang' ma kamano kaka Jojuma leronwa
Kuom higni maloyo 10 oganda Sapondo Manyatike yande osebedo ka ywak ne piny owacho ni mondo opog sub-county no nikech lach mare. Ywak gi ni giko to koro piny owacho winjo kendo pogo sub-county ni diriyo ma oting'o Nyatike North kaachiel kod Nyatike South. E sama moko kuom oganda gwego mag Nyatike koro nyiso morgi e yo ma bende koro pokni otimgo, moko kuomgi to koro ywak ni kama koro kete kiao ok gimor godo. En gima wasegombo bang' higni mang'eny to notamwa Nyasaye orumonwa kendo waduoko ne Nyasaye erokamano. Wach mantie ni jomiuru duto koro mor kendo wakwayo ni oganda waduto jomatindo wang'e ni ma koro biro medo watije e Nyatike South, Nyatike momiwa manyien. Nyithindo biro yudo tije, jodongo biro winjo maber gi mine. Oganda e dhood Makalda Kanyarwanda wacho ni gimor kod yo ma idware mondo koro ketgo kiew ka dwaro margi en ni mondo koro gibed piny kod piny owacho mondo koro giyiere kama onego kete kiew. Yie mondo poki, but the system magipokogo e mwadagi. Wan kaka Kanyarwanda samoro gimoro nyalo biro, for example idwan mondo kaw kata police ko riwore kata gi joka to swan moro end up no yudo ng'ata achiel to samoro joka nikech samoro gin joma gin gi ng'eruok moro kata numbers, the numbers yudo kwa yudo ng'ata achiel to gin gi yudo jeli san mano bedang' wayie diri ok wanyal yie. Koro kateka inya ni mondo poge wakwa jok mapokogo ni giyie gi waber kod gi piny wanyis gi dwachwa kendo ok kaka gipogonwa giyie mana wase wacho cha odhi through to ka gidagi ni gikelo manyien to giwuocha ko bet piny manyien to bathwa moko dhi kocha to bathwa moko dong' kod nang'o loka cha dak pogi dhoudi ariyo mane loka ang'o momiyo Kanyarwanda emipogo wadagi ni kipogo Nyatike opoge gi river kuja. Josiasa mopogore opogore e Sapondo Manyatike bende koro segolo paro mopogore opogore kawe kod yo ma onego timgo pokni e Sapondo Manyatike. Wabiro loso wachno kaka leaders to wabiro dwaro ni wazee emano mondo mi thuolo gi sirkal mondo bed piny mondo wach boundaries mag gik mopogigo. Kamano sirumo to wabiro chako kwa sirkal mondo medwa more district ke Nyatike duong'. Nyatike is bordering Tanzania, bordering Uganda through Lake Victoria. Nyatike is bordering every place here. Nyatike kabedo MP ayudo kon gi divisions adi abich ma en Karungu, en Makalda, en Got Kachola, en Muru, en Kaler. Kanyoche wandiko barua mondo pognwa Nyatike didek. Sirikal no decide ni okuongo poge diriyo. Sami pogo divisions jomoko paro ni pogo constituency wapogo constituency IBC ema pogo. Koro miyo ka jo IBC pok obiro ni pogo constituency kik ng'ato kikiti. Sub-county ni Manyatike nitiere kod lach maromo square kilomita 332 ka bende kwan oganda ma odak e sub-county ni kaluwore kod kwenono mar higa 2019 gin ji maromo 176,162. George Juma, Ramogi TV, Migori. Nyokromoga Gweng dala par mokalo nolor skunde ma pacho kata kamano jonyuol ni kod wich bar mokalo e kinde ni makori timo ikruok mar duoko nyithindgi e skunde chieng' tich ariyo jumani. Jonyuol moko ywago pek mar ngima kama moko dwaro ni migi thuolo mar tero mwandu mamoko kar tero omenda bende sane lame ofuke gi mokalo. Ripota mar Judith Omondi miyowa ler mathoth mar wachni. Moko kuom jonyuol okwayo migawo mar somo mondo ket chik mayiene jonyuol tero cham kata keyo margi e kuonde somo kaka yo mar chulo omenda mar somo. Jopuonjre ma osebedo pacho e yweyo mar ndala par biro dok e kuonde somo tich ariyo mar chako tam mar ariyo man kod jumbe 10 kende. Tam mar ariyo biro rumo tarik 16 dwe mar 9. Thuolo matin mar yweyo ne jopuonjre miyo jonyuol ok bed gi thuolo makende mar manyo omenda mar somo kaka gilero. Chon naneno kata wan ipuonjowa mamwa ne ng'wedo oduma kata ting'o rabon tero school, but oduma no bedo valued as part of the school fees mochul. Jonyuol mere safu ka sirkal oyie owegi e thuolo gimoyudo kata en yien kata en alot kata en cham kata en ang'o oter ne nyathi nikech business ma ji timo kama matindo gi samoro jodala onge godo. Giseyo jonyuol ma ok